Nyakora Ramogi jwango yaure kendo machiegni kendo wantiere kar kae en mor mara ni pod ikete Ramogi TV chenro en mar rupiny chenro ma omi thuolo mar nono gigo mano timore odiochieng' manyoro matimore odiochieng' ma kawuono gi geno mar bedo kod ngima kaachiel kod gigo makare e kinde mabiro. Kiny ma kawuono adabedo kae kod twak Nyakora Ramogi jwang' nimar en twak moro ma bende osemako oganda kod buok kaachiel kod paro ma opogore opogore. E kinde ka kinde Nyakora Ramogi jwang' ka iyudo jal monego bed ni riti kata chiwoni arita ka en bende ne molokore kodi kendo ne momi siem kaachiel kod ka buok to gin buok ma bende biro kaluwore kod chal mag wach mano kama gintiere sani. Piny Kenya en adieri ni medo go lweny mager ahinya kod achudhe mantiere sectors mopogore opogore. To bende en okang' makare ma jatend piny Kenya onego bed ni kawo mondo mi olosi e yo moro manyalo bedo ni owito weche kata obwogo jogo ma onego bed ni orito. Magi jogo mane ogone ombulu gi geno mar ni odhi rito ngimagi kaachiel kod katiba mane osingore godo chieng' mano chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Ma en twak moda bedo go ka waloso kendo wada menyo gigo ma jatend piny Kenya kaachiel kod apis mare osebedo kacha ka loso nyaka e kinde mokalo. Negibedo kacha ka gichiwo singo magi to en weche mosebedo kacha ka ipuso ka wuok kuom jatend piny Kenya jalupne Rigathi Gachagua jalup kaachiel kod ka jotend migepe mamoko ma bende oseneno kacha ka bayo mana weche mibayo aoyaye machalo kamagi nyalo bedo gi pek machalo nade. Chike mapacho ka to wacho nade. Iwinjo sani kata nonro magazet motieko sani kod nyawado Joyce Oduor nitiere gigo monego bed ni rango kendo ka ikete tim jatend piny Kenya osebedo kacha kaloso. Ochalo ng'ama chiwo kad adek mana kaka ondike gazet mar The Standard kawuono nitiere kad marakwar kad maratong' kod kad marachar. Iwacho kacha ni move out komi marachar kaachiel kod kama chielo iwinjo kanyo niero in koro kama intiere ka in koro dhi e jela mano komi yellow card. Komi red card cha koro tiende ni in koro dhi e polo to polo ne dhi e yo machalo nade. Ma gik moko mokelo paro ma opogore opogore. Nyalo bedo ni en weche ma oposo aposa koso lewe makier koso gin gik mage. To kaka jatend piny Kenya kaka jal monego bed ni en ranyisi mar kwe kod achiel mar oganda. Iwacho ni en apis ma entiere mano mar presidency mano e symbol mar national unity. Bende pod entiere gi lek machalo kamano. Machiegni twak nyinga Cleophas Oluoje Kisumu Kanya kwar mokeo nyaka Chisango antiere kae kod welo ma welo bende oda twago kaachiel mondo wawinja ni aya magi gin weche mosebedo kacha ka wuok oko kendo wawinjo gi kaachiel kod ka an go kil kama loka kaachiel kod jal mosebedo ka kendo ratiro mag oganda kuom thuolo moro malach. Kiny ma kawuono antiere kae kod wakili Charles Midenga mabiro dhi bedo go kaachiel e studio mara ma Nairobi machiegni wakili. Erokamano Cleophas. Kama chielo bende antiere kae kod wuodluo machielo ma janyakach ma chuni nera. Suba Churchill arekero machiegni. In makare. Antie makare. Ang'eni kapok ochako twak odiochieng' ma kawuono wadani winja sigana moloswa kod jafwambo wadwa Chris Owino mondo mi kang' waduogo wachaka chiwo pacho achiel kachiel to anonane ni to chik mapacho ka wachang'o kotenore kod gik mokoro sani waneno kamienjo e paw siasa kaachiel kod ka wechego mag telo pacho kae. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod josiasa mag Azimio oketo jatend piny William Ruto e tago maliet kaluwore gi weche manyoro wacho e yimbo mar Kenya ewi kedo gi achudhe kaachiel kod joblek e pacho kae. Kanyo loso e kaunti ma Bungoma, jatend piny owacho weche motegno ewi joblek e sekta mar sukari ka onyiso gin nyaka gilokore ka ok kamano to gidare e pacho kae giikore mar dhi e polo kata top e jela. Mmekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni? Maneno ya imeishia hapo. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaka Amnesty International, Haki Africa, KNHCR kaachiel kod LSK oseo wechego kendo tudo siem makamano kod lal mar jaket mwandu mar kambi rego niang' mar Mumias, Jeswat Singh Rai. While the circumstances of his public abduction remain unknown, such statements by the president lend credence to reports that his abduction must have been related to the issues surrounding Mumias Sugar Company. Siem mar Ruto ne obiro thuolo machuok bang' ji momanore kod gik lweny mager, ndhiyo kendo lal kod Rai
kuom seche buora motelo ne weye thuolo. Riwruogego onyiso luoro margi ewi ting' mar rito ngima jopiny kaachiel kod ratiro margi kaluwore kod katiba, weche ma oser lwedo kod senators mag Azimio. The unfortunate statements by the head of state call into question the government's commitment to upholding the right to life and protection of person against cruel and inhuman treatment, as well as the right to equal treatment before the law and the right to live anywhere in the Republic of Kenya. The Constitution of Kenya 2010, under Article 27, demands that every person has the right to life, and the President, being the Chief of the Armed Forces, has a duty to preserve and protect each and every one. Ruto ne ogolo siem mager ne jogo duto ma otero buche ewi nyiew kambi mar Mumias e doho, wach mar riwruoge mag oganda lero ni en ataro kod chik kaluwore ni katiba omiyo ng'ata ng'ata ratiro mar dhi e doho mar manyo ratiro mare. The statements also undermine the authority of the courts and signal a departure from use of legitimate dispute resolution mechanisms in favor of abrogation of constitutional rights, threats and intimidation. Azimio kod riwruoge mag jopiny bende onyiso luoro margi ewi weche mag Jatend Piny William Ruto ka gipime kod okang' mar nyono katiba kendo temo duoko piny Kenya e telo mar agoko. This is clearly unconstitutional and an attempt to return the country to the dark days of a repressive regime that violated human rights and freedom of the people of Kenya. Nitire weche udi mag do manyalo miyo ka ng'ato timo makosa titwe kata igoye fine. Ok nyalo ni president ni ibo oro ng'ato e polo kata ibo riembo ng'ato Kenya ka kata ibo kawo ng'ato midhiye jela. Mago eko gin timbego eko mag dictators machon mane timo kane onge katiba malong'o. Weche mag Ruto bende ineno kaka yo mar temo ng'wano bad migawo mar doho kaachiel kod bad migepe mag sirikal mochung' kar kendgi, ataro kod weche mane Ruto wacho e kinde campaigns. Josiasa machiegni kod piny owacho kata kamano negi paro mopogore ka giwacho ni weche mag Jatend Piny William Ruto ne en ranyisi ni oikore mar telo e kedo gi mibadhi ma ok donjore gi tije mag migepe mag piny owacho. It is the same individuals who are complaining that the president is not fighting corruption. When the president comes out strongly to show the political goodwill of fight against corruption, you know, some funny individuals or some mischievous people want to say the president means something. What I can interpret from the president meant on the three issues, that the government is committed to get rid of corruption. Weche mag Jatend Piny Dr. William Ruto biro e kinde ma jopiny osebedo kod ywak mathoth ewi medruok e weche mag mibadhi e piny owacho kaachiel kod okang' mar apisi mar jamin wach maduong' mar lwaro buche mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Jopiny oketo wang'gi mar neno ka weche mag Jatend Piny biro nyago olemo e thiro weche mag mibadhi e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino, ilere e yo makare ripot mowuok e konde mopogore opogore gi paro mantiere kar kacha. Mano ripot manoloso ka intiere Nairobi e liare mar od bura. Kendo koro sani wadonjane twak kama intiere kar kae. Wachako di wakili Charles Midenga. Weche makamagi nitie en ageta mano mar neno ni tieki achudhe mantiere sectors mopogore opogore. Nya mano masukari mabende koro osekelo paro mopogore opogore. To mana pachi mapiyo ewi weche ma Jatend Piny Kenya nowacho ka nitie ma imbo mar piny Kenya. Erokamano Cleophas, gima ne Jatend Piny Kenya owacho ok en gima ber nikech wan gi katiba to gi wan gi chike ma dhawo gi weche mag corruption kata mibadhi. Wan gi milongo e chik ni the due process. The due process wacho ni ng'ato koyud ni en gi mibadhi tikawe titimo nonro kapok otere do. Kose tere do to iyale to kiyale ang'aya. Koro doe mabo wacho ni wayude gi keth kata ok wayude gi keth. Koyud gi ng'ato gi keth to nitiere kendo kang' michaki kawo kode. Kiwacho ni tere jela kata ochul fine. To seche mwatimo kamano ok oningo bed ni waketho ratich ng'ato. Nikech kata ng'ato oyud gi ni en gi makosa, pod en dhano man gi ratiche. Koro
weche mane ker mar piny Kenya owacho gin weche ma inyo oganda nikech mokwongo kineno katiba wan gimiluongo ni authority to gi functions mag ker. The authority mar ker achiel kuom gen wacho ni dhuluma ting wacho ni ker en ranyisi mar riwruok mar oganda e thurka. Tiende ni ker is a symbol of national unity. Ker kawuoyo kumora amora samora amora nyanduat nyaka milambo okinyi nyaka odhiambo oningo bed ni owacho weche ma kumora amora mantie karani gone kura karani gone kura kes ker en wuon piny. To ka ker wacho weche mabuogo ji to en gima rach kabisa. Mar ariyo kani neno kata mana kokalo chien kae wan gi katiba to katiba ne en gima ni migepe. Migao ka migao nigi tich monego bed ni timo. Emomiyo no wae gima waluongo ni hybrid system, the Westminster model. Katiba mokalo cha then wabire gima ni pure presidential system. Pure presidential system mano bire ne en gi migao ka migao mwalungo ni independent institutions. Ma ker okoningo bed ni kier madhi nyaka tich ng'ama chielo. Wan gi the director of public prosecutions. Migao ma deal gi weche mar yalo dhano matero weche court on behalf of Uganda. Wan gi weche mag lo ni ethics and anti-corruption commission. Migao ma deal gi weche mag mibadhi. Yeah. Koro seche mowacho kamano no chiwo cards adek. Tienda wacho na en niya mokwongo in prosecute, in police, ker da wacho ni en police, to ker da wacho ni en prosecutor, to ker kendo da wacho ni en judge, to ker kendo da wacho ni en nyasaye. Kes ngeni ngima nyasaye machiwo te ema kawo. Ma ineno kata mana sani wan gi gik miluongo ni capital offenses pejka. Wan gi miluongo ni murder, wan gi treason, to gi robbery violence. Chik wacho ni koyudi gi wechego ni ibiro sentence to hang. To kineno practice kech ratich bar dhano ng'at mano hang mogik e pinyni neno choka attempted coup mano timore 1982. Since that time kata wacho ni oyudi gi ketho adek go tibedo hang onge ng'at ma osebedo executed nikech waluoro ratiro mar dhano ni dhano ok oyiene kawo ngima dhano wadgi. Koro seche ma wacho ni wadhi polo ni penjo ni wacho seche ma ni kelo introduction ni penjo ni to idhi polo nango. Ingeni polo kija dhi ke giova. Elijah e buma mano dhi gi faras mar mach. To sani nyaka ikuongi wewa itho kokinyalo dhi e polo kata dhi e mach. Koro mano tiene ni en gima iwuoro kabisa. To kuma mokwongo weche osebedo ka posore ne kata mana gi jalupne pile ka pile. To en gima kuodo wich to wang'o ich. Nikech wadwaro ker ma kowacho gimoro to kata ng'ano gone kura kata ng'ama noko gone kura acho ni ng'ane ma wuonwa manyo wuoyo ni dhi mana mar adek e wach mar tero ji e polo ni. Chieng' moro no wache kanisa kendo noluwo wach do ja kanisa ja padri. Koro no wacho ni padri owacho kende ni ji owarre. Koro no wacho ni ji owarre to kok ji nyalo warre to ji odhi e polo. Ingeni weche makamago kawuok e piny ma ji osethoyo ma ok pok ong'ere nyaka sani. Kaluo kucho ni wacho ni ka ng'ato dhoge kier kamano to dhoge kier mane weche nek. To ne ichako nono ni bed nitie ng'at moro e alwor ka madini se wit ngimane e yo moro mani chich go ni owito ngimane e lwet dhano. Nikech nitie joluo ne wacho ni samoro remo idho ng'ato. Koro ker ni wan kaka jogo ma ochung' ne ratiro mar dhano wasechako penjore ni to bini nitiere remo moko mano osechwer koa e lwete ma dibed ni idhe. Nikech ng'ama kamano koro nyaka tango. Mar ariyo en ni gima kama kanotimore e pinje mamoko. Nikech sani wan gi chik mongirore ahinya mopogo migepe kaka osiepna osewacho. Gik mar ker osebedo ka wacho gi gin gik moromo golo ker e ofis. Impeachment. Makane migao mar ochung' ne chike loso chike miluongo ni lejiko ne nigi tegno
to sani ema iloso motion mar impeaching the president, because ker idwaro ni ochung ratiro gi chik morito piny ma koketho. Achiel kuom gik minyalo golgo ker e ofis en dhok makiere ni. Yes. Gigi ok ni onge kum manyalo wuoke. Nitie kum manyalo wuoke. An kaka an joka achiel kuom jogo ma kedo ne ratiro mar oganda. These issues are worth an impeachment motion against the president. To bende onyalore Kenya montie sani kirango od bura ma en lejikoni mo loso chike kendo kod onyalore kod ok onyalore, ok wanyalo wacho ni ok onyalore kapok oteme. Seche gi mane wadwaro ji morengo ndalo mane en lejiko. Kata siasa ka nitie gik moko mitimo kata ing'eni ok nyalore titimo for their nuisance value, for their constitutional value. Ni mano is what should happen. Koro ing'iyo jok madhi gwede ka, lakini kitime to dhi chungo weche mineno makier gi. Nikech kata jok misewacho ni kwano nosebedo kadho gi kiergo. Gin jok monego inyalo gol e ofis gi bunge. Moko gin waziri, moro ndalo moko nobukore ni en koro ranga miyo mane min pacho dala ka ndalo moko. Ni modwa dhi laye. Mano be gima wuok e dho ng'ama waziri, Mano no wuok e dho Moses Kuria. Jalup ker be okinyi godhiambo dhoge kier. Koro wan wawacho ni samoro nitiere jomoko mane ker osetere polo ma samoro rembe gi hidho ker. Koro en ng'ama onego tango kabisa. To kane mane manye timore to joluo ne wacho ni koro nyaka many kaka idhime. To kinega koro ok jaluo. Nikech koa oganda moro ma samoro tero ji e polo no en sport mikawe mokombi. Ting'eni mano koro konye tek. But gimwatemo wacho en ni kaka ker morito pacho nyako para ahinya gimodwa wacho, nikech gima chando ker gi jok mineno luorego en ni pod gin e campaign. Gin gipani pod gin e campaign. Kasamo nyise gine gi yawo sava to giwacho ni ne giyombo. To ka gidhi e pap to gichalo jok ma pod campaign, nikech pod ok gin gadieri ni ne giyombo. Koro ka adier ne giseyombo magi gin e loch magi gichamo muma mane gichamo giduto tarik 13 dwe mar 9. To koro wadwa neno ka ker bedo kaka wuon pacho. Wuon pacho en ng'at moro ma ok bwoga ma chunye liete ma gimoro mathin osemiyo chikore mowacho gik ma koro wachorego. Koro wan kaka jok morita ratiro mar oganda miyo waluoro, nikech e Kenya ka wasebedo gi sirikal mane force ji into exile. Machiegni cha wawito Misere Mugo. To Misere Mugo no thoth ngimane nodak oko nikech noluor ni sirikal mane nitiere loch ndalo mane opuonjo university ne chal mane dwa lal gi ngimane. Koro gik ma ineno wuok e dho ker gin gik mosetimore e Kenya ka. Kendo gik makelo buok ahinya ne jogo kaka wan jok ma ok lingi wach makwero ji. To kwadwa bedo gi piny mane ka pachi opogore gi mar ng'ato. To gimo nyalo paro kuomi en niya, nobuogi mondo iringi ya e Kenya ka. Kata oketi ni kes moro mondo tweyi. Kata oteri e polo kako wacho ni en modwa tero ji e polo. Kamano. Yes. Gima hii kanyo wakili Charles Midenga, Eric Theuri jakom kata ogaeno mano mar LSK. Kano luso duchi manyoro, wacho ka jatend piny Kenya okone kubed ni withdraw kata oduoko weche mano se wacho ka. Kata wacha ni aya makoro na wacho yo moro ma ok ni kare kata jo Kenya okawe yo moro to kwa kata ng'uono. Bende ni gimoro manyalo neno kata sirkal ma wantiere sani mano kotele kod William Ruto ma bende ne opuso weche machalo kamagi makoro bende okelo liet. Mokwongo poch gi pak ne kerwa milongo ni Eric Theuri mochung' ne Law Society of Kenya keso chung' gi jo Kenya motegno kendo mago e adieri madware piny ka. To mar ariyo kaduoko penjori no, ing'eni leadership kata mana telo itimo gi tim. To kanene gi jok mobedo kanyo ok apar ni gin jok ma wangwana manyalo wacho ni kano both nano kier. Badala nyisi weche ariyo, ahie gima timore en ni katiba wacho maler ni gik moluongo ni decision
of the president. Tiene ni okang' ma rais kata ker otimo onego bed ni indiko gi piny. Emineno gik mineno ka itimo ni those written speeches ka. Gigo nitiere gimomiyo itimo gi for record purposes to gi consistency. To gimoneno ka ing'eni microphone te joma komi microphone to nyalo wuoyo helu mokia kata no akanyi to dhi kanyo. Koro mana achiel kuom gi. Mar ariyo mabe osiepna ni nogilo matin en ni kineno pattern ma jogi timo to gine gichao kata kapok ng'anyo ochakore. Gitimo gimiluongo ni selling legitimacy to the populace. Tene niya iombo tin gi to ni iombo. Koro jogi no wuok ma gin campaign sate. Kiyao televisen tineno ka ng'ano nitiere Jumapil nitiere kanisa. Kine kiaro en milambo. Chema kama en kuma kama. Chema kama en kuma kama. To kanyo ka gidhi en mana siasa. Tene ni pok ng'eyo niya gini ne wayombo koro watine jo Kenya. Kaneno kata kane ng'anyo norumo mogikni. Ineno ka ker kar mondo owach niya nitie crisis oluong kata mana press conference kata mana state house kata mana Arambe House to wach ni jothurwa my direction moningo benwa lo enotimo kanyo. Ker mzee ineno ka retreat to his backyard. Ineno ko dhi Kericho to dhi Isiolo donge. To dhi mana wuoyo gi ji monyis nyaka polisi ochung Kidete. To police no ema wacho ni jok mane hinyo ketho ratich dhano mane golo nyaka jiudi nyaka Migori kuchucho gigolo jiudi. Nitiere kumoro ni Oruba kumwadake en kadika to malo koya cha Oruba to nitiere kumoro kae ni Pandi ma en luongo ni Islam ne ogol jiudi gigocho jok ma ok demonstrate. To ker mondo wach ni mano gimarach ketho ratich dhano tijoko wacho opuoyogi. Koro kaduoko penjo mari tem kata jok manitiere e telo ni ok apar ni gin jok manyalo bedo gi to moro ma wacho ni gima watimo ni ok en gima ber. Nikech ka in ng'at ma mungwana oningo bed ni ineno kuma gimiwacho gi kumi chope to kitimo marach to inyalo kwayo ng'uono. Kes ng'uono nyalo kata thiedho dhola mane nitiere machangi. Nikech ok inyal bedo rais en ng'at ma wuoyo wachalo ng'ama wacho ni en a village politician. En ng'at ma kata ka wuoyo kata en MCA mara marita gwen ok nyalo wacho weche ma wacho gi magi weche mag wich kuot. Kes ker oningo bed ni iwacho ni rise above party politics. Oningo bed ni en kosedonjo to koro weche mag kia UDA Kenya Kwanza Azimio go ma ogik moko ni obed nong'iyo. En ong'iyo ne to weche mag dongruok. Weche mag nyayo kwe to gi riwruok e thurka wanyalo timo nang'o. No wasea yiero to pod wan mane yiero. Actually kidhi e ground wan pod mantie gimiluongo ni political mood. To gine magi kele ka giwacho ni kes ng'eni gine moningo bende gi set momentum. Ka Kenya Kwanza wacho ni koka wa yiero e 2022 nyocha kai. Koro wadhi uru mbele. To ka in pile ni yao TV tineno ka ng'ane udiro wach koni to ng'ane udiro wach koni. Koro kata ka Azimio ochomo matin to iwacho ni kata joka time. To kibedo gi ng'at ma un kinen ker tineno ker ni en kata mane function moro manitiere e diary kata mar kalenda mar sirkal. Ndalo machon mag nyayo niwacho gani news was Moi and Moi was news. Kiyao TV kata mana kiyao radio ndalo cha muktasari en Moi, weche ademba en Moi, nyako gigi news items ang'wen gin Moi. The same thing ma ker ni kelo sani kiyao TV kata mana nyoro kana neno television maru nyoro almost news items mane un godo almost ang'wen gina Ruto odheka owach en ng'at ma gele machikore kode gi kocha to kar mondo unyiswa ni wadwa timo nikech temo ber maloyo wuoyo. Kidwaro wacho weche mag mibadhi ok oningo bed ni wacho gi microphone ni adhi timo kama temane. Nikech kineno kata actually a duration matin ma wan gi dweche adi do en dweche 11 sani ko ano dweche 11 moteko hige. Yes abo nyise ni nitiere maleng'ling maka nyisane en mani seche moko because of fear of reprisal gik manitiere matimore e sirkal ne weche mag mibadhi ng'eny moloyo kata mano uro timo higni 10. Kin ker maber madwaro dhawo gi mibadhi ok oningo bed ni wuoyo wach ni watim kama ma oningo bed ni atwa mitimo mogik.
ada mi kata mana mfuana achiel kane weche mag Finland otimore ang'o mano otimore dong joka nomak mana ka ker ofuolo kane pok wuoyo be joka nomagi nokomagi kendo ne giwuoyo nyithindo ywagore kaka jonyuol gi owito sendigi kone gi kocha to niko wuoyo niko ketem to mano koningo beni temo na acho ni this constitution is institution based en katiba ma ker okoningo beni donje kumora mora okoningo beni ker goyo simu ne ethics and corruption kana ni ker goyo simu ne DPP kara mana DCI ndiko ka action otimre joka oningo beni ginyalo mako ngata kata mana jalop jatend kese to ko enjoy immunity makere enjoy kata mana jalop ker oningo beni ni DPP nyalo kata dayo dhoge moko migi permission from above to gini yudo ni pod wathiro gik mane waseae ma en one man show mani ng'ane nyaka wach gini kwa gimoro nyalo timore en gima rach ahinya mana ka montie ka gin weche kumacho ni nyaka sani kata ka wantie gin mago mabiro mana nikech weche gi mag siasa ma podhi nyime nyaka magi mantiere kor gweng kanyo koro mogi jongi medo rote ko gina riede ka uchiel no SMS kata gikunwa matut gin bende pachien mane weche masiko pusore kuom jatend piny Kenya ngiyalo tieke nade okwang wono kara mondo mi omuony weche mano wacho ka koso tem gi yo machalo nade mana ka wantiere kar kae Super Churchill ineno ka jatend piny Kenya loso kendo entiere e galamoro kendo gik ma kamagi timore mana e kinde ma siasa gi bende dhi mana nyime nikech poro wacho kanyo weche mag uchumi ok nyalo skete mango ka joting'o sufre wigi ka jodhi ndara maandamano gin weche mag siasa mag Azimio kod mago mag Kenya Kwanza koro kinde magi chopo karka kaka jatend piny Kenya mondo mi weche ma kamagi kik bedi poro dhi neno ka giwuok e kinde mabiro ka gisebedo ka gitimore higa tero chopo achiel are ne koro yiero orumo ero mano duto sekalo gichom kanye ka koro ma pod wantiere gi Kenya ma pod higa achiel to kiyiero pod oganda ntiere paro mano mar yiero mano timore kendo oganda pod mana medo lero ne oganda ni ero yiero no rumo to wana mana ka oloch kendo gik makamagi manyuolo paro machalo kama nyalo bedo ni nitie kumoro makoro weche kere makoro wacho ni ero kan ntiere weche mag siasa nikech jal makoro ntiere karkani jal nitie kembe mane oyawo e kinde mane Uhuru Kenyatta en jatend piny Kenya kendo ne giyuoro kata giduto William Ruto ne nitie Uhuru Kenyatta ne nitie Rai ne ntiere karka nyalo bedo ni pogruok mag paro bende kelo gigi to koro kaka inyalo mak achudhe mane sekta mopogore makoro iwacho ni ero jal ni en achuth mano e sekta mar sukari magi kama siasa gi bende pod donje ing'eni mago siasa go nyalo donje but gima nyobuoga nyore wach Rai en ni sirikal ema nowacho ni olando mogwelo jogo manyalo dwaro mondo ota kambi mar Mumias mokete gazet Marai gi gowadgi machielo gi joma moko nooro kwayo momigi elela kaeto ka Rai osedonjo Mumias to Rai wacho ni nitie gope moko nitie jomoko mabandho Mumias manyalo chulo mondo gope go bede wiya nikech korane machung'ne kambi mochulo koro gima timore sani en ni idwa ni ogol kes pesa ne mano kete kambi ka olal mano chulo jogopo Mumias ka olal e kes midwa no gol ene modhi ene ma ene doho koro e kes midwa dine dono e marach ne ker to ker ok wachnwa niya nikech Mumias no ken mar ker Mumias no mar jopiny te en mar jo Kenya gima ker poko wachonwa ni to samo dwaro ni Rai ogol kese doho ni pesa mwandu ge manoketo e Mumias ka ubedo nade nikech ok inyal nyiso ng'ato ni gol kes ka ok igolo kes tabiro twiti en nitie kaka obet kod joko ma ochung' ne doho meno nyalo tweyo lakini kes mar Rai ni ok odwa winjo mar ariyo naneno ka gima siasa dwa wuoke naneno ka gima siasa dwa wuoke nikech naneno picha moro achiel kuom andiko mag gazet kogolo picha mar Rai gi ker ma ncho wuok e ofis Uhuru Kenyatta koro mago be nyalo bet nitie iye ka to samoro bende samoro jok masani ni e kes ni kaka jo Rai gi samoro ne ok oungo ker masani lwedo Ansoron koro mago duto nyalo bedo but gimwa wacho en ni siasa mochuo chieng
ma kata samora neno kaka jo Kenya Kwanza kwedo ni onge handshake to apenjora niya to handshake ma jogi wachogi ng'ama osekwagi nikech an pok awinjo kata jo Azimio kako wacho ni gidwaro handshake to ka jo Kenya Kwanza odhi e jopiny onge handshake koro apenjora ni to handshake ma jogi wacho ni onge ni ng'ama osekwayo nikech gin gidwoko penjo mapok openjgi koro ka nitie jok mosekelo wach handshake ni ma wan wakia to jo Kenya Kwanza ne nyalo keto wa lela ni handshake mwakwedo ni joma kamae mawache nikech jo Azimio to sewacho ni wadwaro ni garama mar ngima odog chien wadwa ni server oyaw mondo wang'e ni to benu yomba dier wadwa ng'eyo ni to IBC manyien ni ilose nang'o mondo obed IBC machalo referee maonge gi mibadhi kon gi kon magi gik ma jo Azimio osekete e mesa miwacho kata sani Bomas kocha koro kae ker dwa konyo Kenya and ka kuma dier no dwaro ni mondo uchumi mar Kenya odhi mbele to ene mo ugolo ranyisi maber mowere gi siasa gi monde ka temperature mag siasa masani ng'eny Kenya ka odog piny nyichi sewinjo ka jo Azimio wacho ni nekech giseneno ka ker gi party mag riwruok mare mar siasa chalo gima koro chako campaign mar 2027 gimbe gedhe timo to mano gitimo mana nekech siasa en piem kineno ka wadu jo siasa chalo rude kineno ka wadu timo gimoro to imbidwa timo to mano ker wuon gi jok ma oluore nyalo duoko chien ka giwere gi siasa mang'eny nekech siasa magigo sani ni ok en siasa makonyo nikech gisebedo ka giwacho ni rwako sufuria kako gudu ni ok duok garama siasa gi no be ok duok garama mar ngima chien siasa gi magigoyo no be ok duok garama mar chien nikech garama mar ing'eni ng'ama ker kowuok kae gilange kaka sinde sani kamoro ma gidhiye ibiro neno jalup ker ibiro neno prime cabinet secretary ibiro neno parastatal heads pes jo piny mitiyogo e trip achiel kende kaka koro nyoka ondala 4-5 ewe Kenya ma milambo no tara gi gana emomiyo control of budget nyiso wania ndalo mane Uhuru Kenyatta ne ker ikulu ne tiyo gi million 2 gi nus sani padei odichieng' achiel sani ikulu mar William Samuel Ruto tiyo gi million 8 gi nus e odichieng' achiel en to dwa nyiso wani mano to duoko garama mar piny e yo mane duoko e yo mane nikech gik ma giwacho en achiel waduoko bech mbolea chien ka jalup ker chung ne waduoko bech mbolea chien ka Mudavadi chung waduoko gigi ok ng'at achiel nyalo wacho kochune nyaka wachgi koro mage gik makelo miyo siasa temperature ma siasa dhi malo maka kedwa konyo Kenya ka en adier no dwa tiyo ne jo Kenya nikech on the one hand ker wacho ni is a hard working person no chiyo kiasa adi Kibaki ne chiyo sa bich to chumi mar Kenya no dongore gi chiepe ne sa bich no moloyo kaka chumi osebedo ka dongore nyaka ncha William Samuel Ruto ka oloch kama entiere kaka ng'eni wadarango gigo ma kelo twak ma kama mar dhie polo duoge polo jok ma odhi e jela jok ma odhi kanye weche ma posore ka gi ka wakili thuolo ma jatend piny Kenya ntiere godo kod bede migepe mamoko mantiere kata bede sirkal mamoko makedo kod weche gi mag mibadhi entiere gi teko konya bedo ni bede migepe mamoko rango weche mag mibadhi ang'e nitie jakom manyien mano mantie kacha EACC nyalo bedo ni lake ma pod onge go monyalo kechogo manyalo miyo jatend piny Kenya otim tije kadek duto makoro oyud ni ng'ani koro gigwenyore go e paro ng'ani koro aneno ni wuok bacho ka ng'ama kama ondhiye olal kode otere kama chalo nade paro ni hie nyalo bedo ni wuok kanye tere kako nego bed ni ka osewin ng'ani na chich okawe otere kanye kiwacho kata mondo mi ochope gi ni logical conclusion kaka ne Eric Theory wacho odiochieng' manyoro en mane monego bed ni rango ni ochopo okang' mane mondo mi chik bende koro kawo mkono moro bende madwarore ng'ato kaka rai kuom ranyisi kata ka en wach mapod nie doho pok oyude kata ni en gi ketho machalo magi to ponono ko oyude jatend piny Kenya kata gi migepe gi duto mentiere godo gikaw kesni to giring kode yo mano Erokamano mano penjo maleo we ang'inge matindo kama mokwongo tuo maduong' ma hinyowa
kane waweyo katiba mokalo chane to wabire katiba man waloso higa 2010 wa katiba maber ma article ka article nitiere gima wacho e weche mag demokrasia, e weche mag dongruok, to gi weche mag telo e thurka. Tuo ma inyowa kabisa e thurka en ni paro machon cha kane wang'ado aora ema nochako ng'ado aora kwa bire e katiba masani. Omiyo wan gi katiba ma en buk to gotese to pachwa kata mentality kaka jo Kenya pore en paro moro machon cha. Ang'o miyo awacho kama? Awacho kama nikech katiba mokalo chande ne waonge gi gimiluongo ni independent commissions. Katiba masani wan gi independent commissions. To gimiyo paro en mana machon cha pod wakia ni independent commission en ang'o. Independent commission en commission kata migao ma seche ma otimo weche ma tayo tije e migao mare ok oningo bed ni ong'iyo koni kata orito ni oningo bed ni ng'ane ema miya direction. To pod ineno kaka wan Ethics and Anti-Corruption Commission kata idhi mana Kenya National Human Rights Commission gi migao machalo kamano, pod ineno ni ng'ato bedo ofis to pod orito ni ker kata gane ema gone simu koka owuogi to koningo bed notimo kamano. Koro mano tuo maduong' manya ka duoko penjo ni chik oningo bed ni timo nang'o process kata procedure ma ng'ato itere do kotimo gimoro. Hie kata dang Director of Public Prosecutions kana mana the Director of Criminal Investigation otim nonro mare gin gi teko momigi kikatiba mokoningo bed ni girito. En mana luoro moro, to luoro ni waketo luoro ni rito mana ni ker mondo wach gini ni order from above. Hie order from above noserumo e katiba mokalo. Sani migao ka migao omi teko mar timo gimonyalo timo kichik e migao mare moko wacho ni arito ng'ane mondo gona simu. Mar ariyo, seche ma gigi timore, wan gi independence to gi interdependence. Tene be ibo kinyal kichore kicha ni an independent commission. Jogi wuotho kanyakla to sama giwuotho kama ntiere boundary. Koro oningo jo Kenya oningo bed ni wacho ni wadhi kanye to wakanye ere kaka wanyalo konyore nikech gini kwa dhigo mbele wabedo mana gi katiba. Sani saneno ka koro gin gi paro mopogore gidwa chenjo katiba to pok kata watieko gik mane katiba omiyowa koka wan e higni 11 nyaka ne wachak katiba ni. Koro ng'ato ka nigitiere gi makosa oningo bed ni giwaluongo ni the due process nyaka full case. Ing'eni ya nitiere jok moanganegi dhano yuare office ng'ato wacho ni suba in ni chamo milion ng'ato wuowe kumoro from nowhere in ni chamo milion 100 gilaro lemo moro office kanyo to gigoli oko. Kore momiyo wacho ni shiko wacho ni the due process must be followed. Case jok moanganegi to ang'ne timre na ok onyal bedo ni in osewachi to oseng'adni bura wan ok watim bura ng'aye. Ng'ini hie king'iyo all these professions awacho ga pile ni kanitiere professionals mabodhi kuongo ne jopolo en okinde. Kes okil en omi ratichi intact kako maki materi do ma mi cash bail ma yali ma timni judgment kata sentencing matieki. Kes wan gima luongo threshold mar chik ni beyond reasonable doubt ka en criminal offense. Nyaka wang'e ni onge to mora, there is no doubt whatsoever. Koro emomiyo wacho ni ka ker jalo wacho ni odhi e polo tiende ni en oseamua ni ng'ata ng'ata ma moyud gi mibadhi en inege. To mano be onge chik nikech chik wacho ni gik moko ariyo ama both inyalo tim ni imi fine ama ka fine otami titiri jela ama both fine and imprisonment. Mano kende onge gima wacho kanyo ni ng'ato nyaka negi. Koro kiwacho ni ng'ama oyud gi kethni to inyalo negi mano duoko wachien. Winjo nikech the mischief is near what of ni ng'at moyud gi mibadhi no en adui mar ker. Tieni koro adui mar ker inyalo timo en onyalo timo wacho mane ng'ane cha kadwa kacha wacho ni en gi ket ni en gi mibadhi kama tere inege. Winjo
ya koro nyaka walu chik to nyaka wang'ini migao ka migao omi teko monego bed timo. To gima lit en ni katieko ni kane ker chamo muma nowacho ni en obo uphold gimiluongo ni the rule of law. Mo wacho ni obo operationalize judiciary fund. Actually chieng'no mano chayo muma no swear in judges auchiel mane uro tamore maka wono dhi do ka koro dwani mondo mi ochulgi omenda mokore lach wacho ni gimbe no kokoni gi reason no ko gi promotion. Yes. Koro ng'ata ina no mano singo ne ji the rule of law. Oningo bed ni o live by the dictates of the rule of law. O timo gima the rule of law dwaro, ng'ato kane gi ketho to oweyo jogi timo tijgi. Kes ng'eni seche mitimo kamano kat imiyo kata jomoko luoro, jotend migepego bing'eni koro gi luor ma onge gima ginyalo timo. In en office to ina robot. Kapok ng'ato wuoyo to onge gima nyalo timo. Mana kama gintie maro mane Suba Churchill wacho kanya yuda ni pachi wiye kotenore kod paro mar golo jatend piny Kenya ya peace. Iwacho ni kata ka en paro moro manyalo bedo ni nyalo kwedi kata od bura en mani ng'ato nyalo bedo kaza wacho natemo kata natero paro machalo kama kaluwore kod weche mowinjo ka timore oko ka kata jotend migepe gi weche mapusore e sirkal mar Kenya Kwanza. En gimoro ma kochopo kata ni od bura mapacho ka gin ang'o ma ginyalo timo kata gik maneno ka timore pinje maoko. Kechek wan gimiluongo ni threshold decisions mag od bura. Achiel kuomgi kitimo impeachment gimiluongo ni threshold en not less than 2/3 mag members of parliament. To mano yudo tek kabisa nikech kineno kaka the constitution of parliament, kineno kata mana jo Azimio ing'ena wacho ga pile ni Azimio negi gima waluongo ni legal majority. Kes kata mana joge gi mag coalition pok owuok formally, but Kenya Kwanza enjoy gima waluongo ni political majority. Tene Ruto nokawo jogi to keto gi kumoro achiel, jomoko onyisi ni wabomi kama obedo promise gik machalo kamano to ker gi koni. To kane en kuma demokrasia nitiere, jo Azimio ne nigi teko mar golo nyieni. To en mana ni seche moko gino ok nyal timore, ing'eya Kenya chalo ko gitelo 12 to kata mana jo od bura kata mana bich ok bi yudo chieng'no. But gima nowacho be en gima ber nikech for record purposes, for posterity, ni e record mar bura ng'ani kane nitiere telo nwatemo gole nikech notimo kama. Kendo no gik mowacho gi in the next 200 years nitiere jok mabodhi kes wan gi Hansard od bura kacha to gi parliament records. Ng'ato bo ng'iyo ni higa ma kama kane president owacho kama to mae gima notimo. For consistent kod chiew president ni mae gima notimo. Kati fail kata ok fail itimo gimoro manyalo kes kata gino nyalo buoge modog ni owacho ni kendo kai koro en arido we aleng'ane anene kaka nyalo timo kama. To kiweya gidhi kamano to ibon pile ka pile obedo gi twak kiny ichaki luonga ka owacho gimachielo chimachielo. Koro ber ka wambo wacho ni kes chiko yie kigadha mana those signatures to wacho ni wadatimo kama wanane ka gini nyalo send message ne ker ni odhi mos osekier moromo. Aya, ero kamanda ne mo paro ni kanyo akaw ne ote mo kari adek mantika ka to akaw ywe masandai kodong kanyo ote ariyo moko adek kasano do dakika ariyo to atieko tielo mokwongo matwa kapok odhi ywe oyuda ne ote machalo kamano. Ote mano mokwongo mano mar Wilberforce Otieno ka ntiere kar kanyo owacho kanyo ni awinjo chenro kawuok Anniversary Towers kae jaduong' owacho ni mos na jolony. Owacho ni kona jolony weche adek. Mokwongo owacho ni konigi ni cartels ma sugar sector owacho ni bende bedo dealt with perpendicularly without mercy. Onego biro owacho kamano. Owacho ni nyaka ote mare ni mabor matin ka nyalo kan owacho ni nyaka gimi ker thuolo mar deal kodgi. Owacho ni mar ariyo ker en jasiasa kendo ok onyal bedo e afisi chete. Kamachielo mar adek owacho ni Kenya ka corruption nyaka koro bed dealt with. Owacho ni maonge sugar coating. Owacho ni pinje moko corrupt leaders ideyo ga kata foreigners bende ok owinjo bi e pinywa ka oketo jopiny slaves. Mano ken owacho ni mano e kaka nene. Erokamano ahinya mano brother Wilberforce Otieno. MC
kolo ke iwacho ni jaluonga matije tek omera sani koro jatend piny Kenya bola weche makata gima giwacho oko chimo yo wacho ni en okojali wacho ni entiere sirkal piny wacho ni piny bende okochune mostly Nyanza region awuoro Kenya masani erokamano ote mogik mar engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Cleophas wacho ni maka weche shouldn't come out from the president whose purpose is to be the father figure to the nation. Wacho ni statements machalo kamago nyalo kelo kata chochni e kind tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko. Pinje rango manyalo timre koro ka piny India bende ochako wuok mager kata bayo weche mager ne jo Kenya matimo ohala e pinygi. Wacho ni mano e kaka Idi Amin bende ne oriembo joket mondo e pinyno ma Uganda. Ruto pod kia ni en rais. Ramogi jwang medorogi pod wantiere karaka ka wadhi nyime waduogo kod mathoth kikidhi mabor mar Ramogi TV. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gija thumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Ka osiep motegno kod johot moerore ritore yako chia timondo ndisori wayudo ng'eyo tonggi ipani akia gik mitimoga uro wengi donje matusi na ukweli donge yud more ngimani kokalo e gik matindo udogo shwag wene musajaka dala justice for all miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi I am busy gima ruotho miyo kana wene jachien sama giromo gi pek mar ngima joot kod osiepe Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye ok ginyal weyi ma ok inyiero nyakucha irachna e joka koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimora mora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Erokamano nyakura Ramogi jwang en moro marani pod intiere kodwa chenro mar piny pod intiere kae ka wamedo mana
golo dok e iti kendo waya wangi ne weche moko bene mano wachi ineno ka intiere kama chalo nade kono in bene kaka inene nimar kiwinjo twak ma kamago ma jatend piny kaka gintiere oko ne wakawo yweyo ka wasesomo ote mano wuok kacha e mbui magwa mag SMS kono mag Facebook kama ntiere achiel kachiel ka wachoko pach jopiny okinyi ma kawuono koro sani kama ntiere kar kae suba chachil wadhi yweyo kiwinjo ote mowuok kuom Wilberforce Otieno ma bende wacho kanyo neno ka ntiere anniversary house okinyi ma kawuono to wacho ni cartels should be dealt with perpendicularly without mercy. Mano ote mare mokwongo. Mar ariyo wacho ni Keren ja siasa kendo ok onyal bet e afis mare seche duto. Kaachiel koda ka jogo magin achudhe monego bed ni kata ka idewo tidewo gi adeya itimo kata pinje maoko kaluwore kod ote mare kod ote mamoko mantiere kar kae. Pachi kotenore kod duoko machalo kamagi nikech koro mae kama wacho ni kaka joneno moko bende nene ni jatend piny Kenya ni elai makare omiyo mana thuolo mondo ti. Ing'eni mokwongo achudhe go ok ni mana Mumias kende. Inyalo penjori ni to ang'o miyo Mumias ka ema rais odwa de achudhe to Sony Sugar be nigi wechege, Chemelil nigi wechege. Wan gi factories kata Western Kenya kam bath Mumias kanyo. Every factory has issues. Makara sani nitiere kembni mag niang' mang'eny molor mondo niang' odongi. Mano nyiso ni nitie issues and kembe go duto nigi gowi ok Mumias kende. Ka nitie kambi matiyo samoro en Sony Sugar ma wendo ema sani pod oyaw rego niang'. Mang thothgi olor sani ni mondo niang' oyud thuolo mondo odongi. Mar ariyo, ing'eni kata tieko achudhegi achiel kuom muma ma rais nochamo en ni obiro uphold tiende ni obiro ting'o malo utawala mar chik ni chik nyaka mondo ti rule of law. Koro sami wacho ni rais en achudhegi ideya ing'eni mano utawala mar chik cha iketo tenge. Mar adek, ing'eni jomoko wuoni nikech ng'ani luongo ni Rai ni oko ja Kenya. Rai ja Kenya mana kaka wambe chieng' mane Rai bedo ja Kenya no ema wambe ne wabedo jo Kenya. Chieng' mane Kenya bedo Kenya family mar Rai no ready ne ni ka nikech gin jok manogol India kucho no biyo kony gero reru manoa Mombasa nyaka Kisumu modhi nyaka Kampala. Koro chieng' mane Kenya bedo Kenya no the Rai family also became Kenyans. Onyalo bedo ja Kenya molo jo Kenya mo. Yes, en ja Kenya manigi mwando kara molo jo Kenya maparo gi jo Kenya hie. Koro kik wambe dho wakier kaka dho rais no kier. Kechera gino no wuok e dho rais. Kotemo jaro Rai nikech Rai is an Indian. But we are also Kenyans of Luo, Kenyans of Kalenjin, Kenyans of Kamba origin and so on. Mano is the same way monego wane Rai. Makik wabed gi ubagusi gakweda moro ni nekech ng'ani koro muindi. Koro en gimiro mitimore ni kare. Nikech gimitimone Rai no emibiro dhi timne ng'ama koro ok Rai. Sony Kuchi ibiro timne ng'ama ok Rai, Chemelil and so on and so forth. Koro Rai is a Kenyan and as right kaka ja Kenya ma embe sama chik tiyo no. Kaka koro ncho dhie dono. Article 50 mar katiba wacho ni fair hearing. Embe winje winja. Winje dho chik kaka chik dwaro mondo kanitiere ratiro moro ma embe odado miye mondo kata koro ji dongi kambi mar Mumias to ji odongo kaka jo Kenya. To Rai no achiel kuom jo Kenya. In any case, cabinet chicho wacho niya ni kembni mag sukari gi ok gidhi uso. Dong ni kai wacho kamano. Ok gidhi uso but gibiro uso shares mag serikal. Nikech ing'eni serikal is the major shareholder. Koro gibiro gwelo oganda manyalo dwaro bedo gi shares e kambigo. Ang'o mamono Rai bedo gi share go because Rai is also a Kenyan like any other. Koro wadwaro consistency. Gimoro manyo ka en niya gimoro kowachi to onego iluwe kaka owache no gi ratiro manyaka bed gi gikone logical conclusion mosiepna ni nowacho. Erokamano ahinya. E kinde ma wantie sani nitiere ote mamoko bende pod nitiere kar kae. Wakili, kae temo rango nitiere thuolo mopogore opogore ma oganda yudo. Nitiere odiochieng' manyoro gazet mar The Star kod Daily Nation nitiere mano manondik kanyo ni sani koro en mana gang style
gang style arrest iyudi mana kora paya e wanga paya kacha to gisedino ni gisemaki oseteri kamoro owei bang' thuolo moro machuok maga achiel kuom yore moko manyalo bedo ni sirkal ni sani tiyo godo mondo mi orang ni jogi ma kwepo chulo suru jogo mantiere mibadhi itiyo godo to be kolal kodi ng'ato lal kodi seche 24 okoteri e doho to maki entiere kanye to chik wacho ng'ani binyal donjne kendo iwacho ni kinde magintiere sani kendo orito lal kodi tich abich mondo mi olal kodi weekend moko nya tere do en ang'o manyalo bedo ni timore yie ka iwinjo gik makamae kaachiel koda ka ote mamoko mapontiere kar ka ng'ena ng'a ka umoro mogik kapok watieko chenro kinyi ma kawuono ng'ato ero wacho kanyo ero joluo ng'ama tije tek omera ni sani koro ji oling'aling'a ma kata Ruto bola weche to kanye kama entie. Erokamano Cleophas. Ing'eni wan gi gik moko ariyo. Wan gi miluongo ni fair hearing to gi fair trial. To fair trial en process maduong' machakore seche ma make contact gi the criminal administrative system, the criminal justice system kichaka ni kadibedo summoned kato maki mano fair trial ochakore citizen mar obila kobiro nyaka do nyaka chimoro oyali to process ka process okang' kokang' wan gi gima onego bed ni timo achiel kuomgi any komaki to onego bed ni inyalo mi police bail e police station cash bail kacha mabe iduoko ni godo e court chieng' moteri kata chieng' midhi e court ka in e court binyalo mi bail kata bond. Mar ariyo mabe is very important en ni onego bed ni iteri e do within 24 hours komaki. Ka police wacho ni pod gitimo nonro to wan gimiluongo ni miscellaneous application magiteroga iwacho ni ng'ani pok watieko to seche moko nyalo rocho weche mag nonro wadwaro ni pod wakane ka kata mana ndalo 7 kata mana ndalo 14 mondo wadhi mbele to hie ber kitere do ka doko penyo mari kotere do within 24 hours mari oni violation of your rights gimi nyalo timo chon katiba machon kane manotimore to notimo ni no void process mar teri no makodi nyalo kata wei to nwadho wacho ni sani ka mano timore to ito ketho mano yudi go chato bodhi mana nyime to inyalo timo ni you can petition the high court for violation of your rights inyalo donjo to gima jo Kenya kiabe seche midonjo katibo yieni ni inyalo donjo ne individual mistake ma ji timo gen ni gidonjo ne office ka police emoketho ratichi to many police no gi nyinge to gi force number ne kokinya yudo force number to kata nyinge no to kiwacho station moaye is enough because National Police Service nigi records donje ne ng'ano nikech nitiere gimoluongo ne done wacho ni okwanyal bedo ni ka violation mag rights otimore ne individual to koro seche mibedo compensated ni tikao taxpayers money iwinje agulu tichuli ibedo compensated to individual mano timo gino and actually gino notim ndalo nitiere jok mano donjo kane oyudo gi jok mano weche mag 1982 ku do ne wacho ni joka ne bedo compensated from the estate of Moi nikech this is an individual mano okonyal kawo pesa taxpayers money ni watimo kamano to ng'ama noketho ratiro is an individual who is known koro kineno kamano seche midile gi obila kendo nyoro nano ku highlight kacha e uniform masani uniform masani mano gol nyoro ni ondik nyingo bila ka oken badge ma ng'ato nyalo golo oken badge maje ne gi muono ga badge koro som nyingano ni en obila mani motimo kama tinyalo donjo ne you don't sue the office sue the individual. There's a precedent mane kane joga sando Miguna no donjo ne ja immigration modonjo ne nyaka Matiang'i individually kendo do ne deal kod gi individually as a very good precedent koro chom ng'at moyinyino ter kikidhi ne office inyalo konyori mano oyiene. Mar ariyo kabiro e weche mag the due process hie koda timo gigi oningo bed ni wang'iyo ni to koth nochako gowa kanye ineno system mar kata mana fight mibadhi ni en wang'iyo ni it's largely dongerolon is largely reactionary tende niya wang'iyo ni waweyo ma ng'ato kawo pesa kose kawo pesa maseche moko timo godo gik moko ooro kata mana loka otimo godo gik moko koke ni da timo recovery process ber kwa bedo gi lony manyasani e fight against corruption ni watimo ni gimoluongo ni whistleblower. Kenya sani no
kalo chik miluongo ni witness protection. Mantie witnesses mikano kuonde mopogore opogore manyaka kes rum makoro ok nyal kata mana timnegi ang'enge. Koro the same thing kata Victims Protection Act be no pass. The same thing we should have given ni whistleblower regime kata whistleblower act of parliament. Mwangiyo ni seche moko mibadhi timore e dara moro to ng'ani oluor ni inyalo gole tich kata inyalo inye kata inyalo nege, koro ok onyal yahangore oko mar wacho. Koketo whistleblower manyalo bedo rewarded minyalo kane somewhere mondo koro kes ngeni one of the mandates mag Ethics and Corruption Commission is to detect and prevent crime. Magi mok gitimga. Ng'iny gima gitimo ng'enyne en ni they are prosecuting criminals ka gik moko setima pesa oselal. Koro when they detect and prevent crime kapok gino dhi mbele mondo wanyalo kana pesa mane dhi lalcha en intact, ng'ama ne datimo kama be wamako kucho. Mage gik mara Yesu onego bed timo, ok bogo ji gi tho. Bogo ji gi tho gi weche moko mantiere kata kacha kopuso weche mopogore opogore. Waduogo ka weche mogik mano kantiere kod Yesu Bachachel kod wakili Charles Midenga. Ntiere ote moko ariyo madana yuda nek sani kaeto bang'e mwadhi nyime mondo mi wayud weche mogik. Wedane otego. Ote mantiere karkanyo Moriso Owino wacho ni ma Moriso Owino mar cham gi wadu Rongo wacho ni aungo wach mane Ker Ruto ochiwo mano ne jo black mago mag sukari nikech jo Kenya ong'iyo gi kuo sana nikech ging'iyo ni ka gisekwalo to itero gi e court to giloyo tok chulo mitbilie e court. Koro Ker nyaka ket chike matek ne jo black go. Erokamano Moriso Owino. Ote mar die kanyo wakili hangu wachane wach mare mogik koriwo gi ote mantie kae bodai kachiel mabiro. Janeno machielo wacho ni wachiwa ne uru luor ne presidency kata kom Ker kata kom jatend piny Kenya. Owacho ni joka nyanam wawe uru pingo, wacho ni wawe uru piago dhowa e weche manono. Cartels must be fought in any way possible. Owacho ni Ruto nigi ratiro mar wacho gima ohero and no one can do anything about it. Kikwa thuru jowa gi jo Kenya mamoko ni wacho ne oselowa e yiero wabeduru mana mos. Ote ochopo karkacha wach mogik Suba Chachel kuom weche manka boda ikachiel waduto mondo mi wache teka karka kotero kod ote mantiere. Mokwongo katiba ma wan go sani ok yienwa ni koro walinga linga. Katiba ma sani dwa ni wabed jo piny mong'e gik madhi mbele. Kendo jo piny machangia gik madhi mbele. Emomiyo wan ka koro ok ayie gi maoni mowuok mogik no. Nimekech noselowa koro wan walinga linga. Ing'eni sama ji chulo osuru nyaka mar ot mothung'wago ni to ok wach ni jok moling ka koro we chulo. In fact wane samoro ichako kodwa. Mar ariyo, yes nitie jok manyalo bedo gi ilo ni Ruto ogo makalo nikech odwa tieko ofisadi. To pile jok mineno go makalo kaka koro Ker goyo no, tieko ofisadi ok lengo margi. Nitie interest moro ma en go Mumias. Ka emomiyo wacho ni gimonego wapenjre mokwongo ni ang'o miyo Mumias kae ma idwa tere ji e polo to ok moko gi. Nikech moko gi be nigi weche. Koro kik wabed gi ilo ni Ruto, President Ruto wami thuolo mondo okal gi ngima rai. Nikech kawuono biro kalo gi ngima rai to kiny ka koro bire mari jok machwalo machgo. Kobiro ge mari to ng'ama biro wuoyoni. Walinga linga nikech koro imbe nja chumbu and so on and so forth. Koro gimwatemo wacho en ni once ni wabedo kaka jo Kenya mobedo gi chik mawacho ni nitiere gimoro ni the rule of law. To rule of law no nyaka wafuate, onyalo bedo no dhi mos lakini gikone na dieri mar chik biro ng'ere. Erokamano ahinya Suba Chachel. Wach mogik. Adier makende en ni jo Kenya ol gi mibadhi kendo gigo mondo tieke. To onego bed ni tieke yo makare. Kik wabed gi loyo weche matimore pinje maoko to wakia ni gito gitime nang'o. Ka in China ineno weche mag nego jok moyud gi mibadhi. It has been abused. Kendo itime ne maadui mag sirkal. Kwa time kae gin magi bod jako ywak ni ratich wakethore, imako joge, omako wadwa, omako wuonwa. Watima gini yo makare. Kenya ka wan gi chike marito kaka ni bende timo gimoro.
To mogik ok wawach siasa. Wach mar keno timo no ken wach mar siasa. En wach gilo ni bad governance. Monego bed ni wakwero in the strongest terms possible. Ok onego bed ni ker nyalo wacho weche machalo kamano. Koro jo Kenya bende kumoro mara untiere wambe wakonyre uru e weche mag mibadhi, because the fight against corruption chakore gi ja Kenya kuma intiere no. Kaka tayo odi gi kaka ran familia mari. Erokamano ahinya wakil Charles Midega kachalo koda ka Suba Churchill jaked ne aratiro mag oganda kuno thuolo mar biro studio okinyi makawono mondo mi walos kendo watwag kaka oganda. Nyakora mogi jwang weche to thoth ahinya okinyi ma wantiere kar kae. Gino ma jatend piny Kenya nowacho mane omori kete chunyi kende logi to gigo mano komori en mana wach ni jatend piny Kenya ka oloso kod jo Kenya oket gi rapim moro machal gi jogo mano neno kinde mane yiero poka no chako kata ka yiero ne poko tim jogo mane osero mbul kuomgi e jogo mabende ne osingo marito kendo e kinde gi duto e twak duto ka siasa pod dhi nyime kaka chal ne odhi nyime sani wabed barako darita makare ka onge maber ni ngima to Nyasaye machiwo kendo Nyasaye mane giteko mar kawe to modong kantiere bwo wang' chieng' ka ikawo achiel kachiel tidhi gi do to ka itieko ng'ami itweyo ng'ami weyo ng'ama wuok gi rambun iweyo gi rambun kendo ka gin kuno duto chik nyaka lu e yo makare kendo kanyo kantiere cartels kata mago jo black kata chudhe mopogore to dil mana kod gi e yo makare ka iluwo chike marito wa kaka oganda mapacho kae nakelni chenro makawuono kinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch wuod Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango oriti masani chenro mabiro tedo gi chiemo konyawadwa Jaelieta ka ngochopo sadek Joyce Duor donjo kod chenro mar mbaka romo oriti masani medeno Ramogi TV.